Jopiny gwenge ma ula thoro dareji e ward ma wang' chieng' e kar ching'od bura ma Karachuonyo wuok oko kendgi giwegi ka gigoyo ula e gweng Aora Miriu kaka yor geng'o masira mar oula madarogi e miere higa ka higa. Jogweng' alworano wacho ni gikawo ndamono kaluwore ni sirikal osewuondogi moromo ni tieko wach mar oulano. Ka gima duong' ma sirikal osebedo ka timo en pogogi chiemb kony ka oula osedarogi e miere. Hali Abich nigi ler. Mathoth e sub location ma Kobale ka chud bura ma Karachuonyo oula osebedo ka daro higa ka higa e miregi e kinde ma koth chwe mang'eny mamiyo Aora Miriu pong' kendo muomo nyaka e miere. Jopiny gi osebedo ka ywak ne sirikal mondo omany yore mosiko minyalo tiego pek mar oula e gwenge ma kono, to mano pok otimore kendo lit ma gisebedo ka gineno e midhiero mar oula koro omiyo gitang' chon kendo chako loso ohinga gi lwetgi mar temo geng'o oula kik muom e mieregi e seche ma migepe mag sirikal to rito mana biro tero negi chiemb kony ka pi oula osedarogi e miere. Ne wachake kendo wadhi to sama tieni lo tek kwe ma wan go tindo to tur kech waserito sirikal maduong' mondo bi to aneno kendwa no hamwa kendwa ni nyaka wakunyo ula ni watiyo gi kech onge gima nyo wapuro wabiro gik mono wakomo karomo Desemba pi nochako pong' pi nochako dhigo. Iga ka iga pi chandowa. Koro nwawuok oko kaka jo gweng' te mondo mi wabwago ula ne pi mainyowa. Nwasepuro to wasebedo gi bwok ne pi dhi pong'. Koro wago ula ka mine goye chwo goye wagoye waduto te dar oromo wa. En chenro ma onywando deye, ojende, mene matindo kaachiel kod jodongo mamoro ka moro ni kod jembe kod opau e lwedo ka gigoyo oula ma pi nyalo ringe ka Aora Miriu opong' mondo oula kik donj e mieregi. Kila mara opong' to biro to hinyowa ma kata cham wapidho e tiende ka ok nyal timore, alode ok nyal timore nikech magi gik ma ka wayudo kotimore to wachulo school fees to wan be watimo go maendeleo matin. Koro pigni otamowa ni ok nyal timore. An gi mine ma dhodho, an gi mine ma expectant mothers nika, to an gi the elderly benikai. Ka giwuok oko mondo gitem gigeng'e gini endi, kik gini nyorgi. Koro kwayo ma an godo, wan a broad-based government. Ka wan a broad-based government, ok wadwar ni specify ng'at achiel. Kae wan gi PS Dr. Raymond Omolo, akwaye wuod Karachuonyo. Magi jodalau, dongi biyo sodo kaendi, helikopter pie ka, wambi konywa kaka aneno ikonyo piny Kenya mangima. Jogweng' ne wacho ni gigo ma gitiyogo richo kendo ok nyalo miyo gigo oula yo mowinjore ka gikwayo sirikal mondo iomegi teko e chenro ma koro gitimono ma ok rito biro pogo gi chiemb kony bang' ka pi osedarogi e mieregi. Sirikal moritowa one kaka nyalo konyowa mondo gimiwa kata tingni makonyowa chodho oulagi nikech watiyo mana gi kwe ok dhi dip, ok nyal geng'o gimoro moloyo ka gikelonwa tinga. Mar ariyo, jowa owuok kendo tiyo gini to gini osebedo ka josiasa kawogo mileage seche ma gidwaro kura ni gibiro tieko flood to ka giseyudo to ok wanegi. Raymond Omolo waseneno kowuotho e gwenge ma Kano, gwenge mamoko to mato dala. Pok wanenogi, wagombo mondo mi wane jotendwago, gimbe ging'adnwa rieko, yo manade mwanyalo bedogo kama nyaka chieng' ma pi ok pong'wa. Coordinator mar Red Cross e kaunti ma Homa Bay Samuel Omondi wacho ni ne gichiwo puonj ne jogweng' kaka ginyalo geng'o midhiero mar oulano to mano ok nyal tieko midhiero mar oula e alworano poni sirikal ok okonyogi. Jopinyno ochokore mondo obi ka gikuny oula mondo mi ka pi a e Aora mar Miriu to yudo kama onyalo gore, genge monyalo gore kapok odonjo e miregi. Gitime gi lwetgi, gichokre achoka kaka jogweng', to mano pod ok oromo, omiyo pod en mana kwayo mwaoro ne migepe mopogore opogore kaachiel kod sirikal ni ka wanyalo yudo mashinde machalo kaka excavator mondo mi wakuny bugoni matut ma ka pi obiro to gore mondo mi jowa obed gi thuolo mar timo tijegi, gipur puothegi, gidag e utegi mondo gibed gi kwe. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.